Pakruthi kwa Ramogi kama na injako mkita Ramogi TV ka une wangsae chenro mara ng'ich welo. Bang'e saa adek e buch jo piny to twako chomo mana Migori. Wadhi go mbaka gi jo piny ma Migori mondo inyene ni gineno nang'o e wuoth mar jatend piny Kenya mano chakore ayanga e kaunti ma Migori kawuono. Ne giwinjo nang'o no wachnegi nang'o to be gin gi kamoro achiel gi telo mar Kenya masani. Mane mbaka mobro goyo gi jo piny mani Migori buch jo piny saa adek. Wantiere ka gi Belinda Dhiambo Nyarge Makala kaka jaloko marwa nanto kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo Nyakach dendo Ombija taya nyakwar guok kocha pesa. Magi weche manyien ma wan go. Wakati tunajenga barabara Kenya, lazima hii Migori tujenge barabara. Kama pale Muhuru Bay pia, kwanza nitaweka milioni 150 tujenge landing site. Jatend Kenya William Ruto yudo rwak makende Migori kama osidhe chenro mag dongruok e sekta mar pi kod ndara. Dono chiwo orders goendo ok giler e yo mana gichiwogi. Jopuonj sekondari bwo riwruok KUPPET ne odhi nyime gi ng'anyo kata bang' doho chungo ng'anyo makamano. Dweche adek pok oywe Kibuye dweche ariyo onge taya gi pi. Kibuye top. Gimo kwadwar no choko pesa mag choche no dio otilgo. Ywaruok ne omuoch oko mar doho mar Kisumu bang' doho no ng'ado ni Judith Nyaramba dhi telo ne chiro mar Kibuye nyaka bi bag yiero manyien. Ero kama na inyam kwa Ramogi TV kaindi. Ni jatend piny Kenya William Ruto singo dhi nyime kod chwalo dongruok e konde duto e piny Kenya ka maoko weyo gwenge makaluo. Ruto mane wuoye kaunti ma Migori ne osidho chenro mag dongruok mopogore ma oting'o gedo mar pi e sub county ma Kuria East, apaya mar kilomita 21 kod mamoko bende. Jafombo marwa George Juma bro kelo ni lerno bang' daka moko matin, lakini sani wadhi ane mbaka mopogore kane sirikal mar Kenya omako chung' motegno mar timo duto manyalore mar neno ni Raila Odinga oyudo lemo mar jakom kuku mar riwruok pinje Afrika men AUC. Magi no yangi kod jagoro mongirore migawo mar weche maoko Dr. Korir Sing'oei molero ni biro kawo Kenya higni 30 eka koro yud thuolo machielo mar chung' kendo kaponi Raila ok oyudo lemo ni seche mwadhieni. Okoni e jumbe ariyo mabiro, jatend piny Kenya William Ruto dhi romo kod jotend pinje moingo 30 mag Afrika e romo madhi bedo China kendo goyo debe ni Raila Amolo Odinga. Walter Nyambaga miyo ler mar wachni. Mana thuolo machok bang' jatend piny William Ruto sidha yanga chung' mar Raila Odinga e laro lemo mar jakom kuku mar riwruok mag pinje mag Afrika e kwith mo meeting mar tayo kampen mar Odinga kotelegi kod jagoro mongirore migawo mar weche ma oko Dr. Korir Sing'oei koni sirikal sani nie ng'wech mar neno ni onge chogo moko to mar seto ombulu ne Odinga ni mar kagimbalo wang'gi ne thuolono to biro kawo Kenya higni 30 eka gigol jachung' kendo. This is one of those moments which Kenya must seize, because unless we do that, it will take another 30 or so years for Kenya to become eligible again to vie for this position. We are not leaving anything to chance. We think that this is such an important position, the position to lead the African Union. Olerne jumbe ariyo mabiro, jatend piny William Ruto biro dhi China e romo okelo kanyakla jotend pinje 30 moting'o mag Afrika, kendo Ruto dhi tiyo kod thuolono mar gido kendo lombo jotend pinje mondo sir Raila Odinga. In the next 2 weeks, President Ruto will be traveling to China for the China Africa Summit, and I think it is my belief that over 30 African heads of states will be present. So again, that provides an excellent opportunity for there to be pitching for this candidature. Bende komiti mar Odinga chano sidho Odinga yanga nyadichiel kendo lemono nyasi mochan time boma maduong' ma Addis Ababa, Ethiopia. In the month of September, there will be another launch of this candidature in Addis Ababa, where Mr. Odinga himself will be making the case. That will be followed hot on the heels by the Mjadala TV debate between the candidates. Dr. Korir wacho ni twak kod pinje
mondo Sir Raila Odinga ochan tim kaleor sime mawuok e kar jot mar jatend piny Nairobi kod pinje mamoko. There's going to be phone calls taking place. There's going to be a lot of a lot of back channels through direct and indirect engagements. Jobete ma Kenya manie pinje mamoko to kod jodiplomasia mamoko meeting ma Sir Raila Odinga ne pinje mamoko. Bende pinje ma Sir Odinga biro lombo jotend pinje mamoko kaka yor Siro Raila. This is not just a Kenyan agenda. It's because it's an African agenda, because it's an Eastern African agenda. There are a number of stalwarts, leaders within the East African community who will say, I want to take responsibility for supporting this candidature by reaching out to so-and-so. And so all of these leaders will bring their networks, and their capacities to bear towards ensuring the success of this candidature. Piny Kenya nie ng'wech kendo timo duto madwarore mar neno ni giyudo telo kata lemo mar jakom kuku mar riwruok mar pinje mag Afrika Mudinga Geto. Pono ne wang'e ombalore ma obagi to biro kawo gi thuolo moingo higni 30 eka gigol jachung' machielo. Walter Nyabaga, Ramogi TV, Nairobi. Moko kuom jodak ma Meru nobago ng'anyo odiechieng' mar ariyo ka gidwaro ni mondo gavana ma Meru Kawira Mwangaza wuog oko e apisi. Jopinygo norocho wuoth e apaya ma Meru Nairobi kod mano mochomo apis gavana. Jodago noyango ni Mwangaza osebedo e apisi ataro kod kaka ne od bura ma Senate nokalo. Ne gikedo kod obila ka gisingo ni gibiro go tach e apisi kaunti ma Meru nyaka Mwangaza wuog oko e afisno mondo jalupne Isaac Mutuma ema koro kawo ting' mar tayo kaunti no endo kaka gavana. Bang' ng'eto mar Senate, Mwangaza nyocha odhi e doho momiye ageng'a ni kik gole oko e ofis. Ukiona vile watu wa Meru wamejitokeza, ni vile wamechoka na uongozi wa Kawira Mwangaza. Na tulijua ya kwamba Kawira Mwangaza amekuwa impeached na sio gavana wa Meru. Na tunataka kuambia controller of budget ajue ya kwamba Kawira sio gavana wa Meru. Kwa hivyo kitu chochote anaweza fanya na Kawira atafanya kinyume ya sheria. Tunaomba serikali yetu, sababu tunakandamizwa na mama kama wana wa Israeli vyenye walikandamizwa na Sauro. Tunaomba rais wetu atuondolee gavana wetu Kawira Mwangaza mara hiyo, na kama sio sasa hivi. Sisi tunasema tutaendelea kuandamana tuanzia Jumatatu. Tutaendelea leo, tuendelee kesho, tuendelee Friday na mpaka next week tuendelee mpaka koti tupe another direction ya kusoya in Mutuma Ntwethinkia kama gavana wa 4 wa Meru County. Tunasema mama aende, sababu mama ameshindwa na Meru. Utuletee mtu ambaye atasaidia. Kwa hivyo mimi naomba nikisema rais, tafadhali pale ulipo na koti zetu ni mahakama zetu sikae chini haraka sana, siamue vile zinasaidia watu wa Meru. Jotatije mag mbalariany kata vice chancellors mapacho ka dwaro jo Kenya mondo chiw thuolo ne keto e tim chenro manyien mar siro somo mar mbalariany. Kano telegi kod jalup jakom mar jotend mbalariany mapacho ka endi Profesa Laban Nairo giwacho ni keto e tim kit siro somo manyien no onego tigo do kuom dweche 4 kapok otimne lokruok moro amora. Mbalariany mapacho ka endi bende okwa mondo many yore mamoko mag manyo omenda manyalo konyo gi dhi nyime gi siro chenro mag somo. In that model where we have over to a model like this one, if you're looking for quality and cost, will normally run through a cycle of 48 months. So the planners of this model should have had a cushioning fund during the transition period so that universities are engaging in the model, parents are being sensitized as learning goes on so that our students are not disadvantaged. But within the institution, similarly, what do we have? I think all the institutions are very rich, very wealthy in terms of human resources, but what do we do with those brains? This will definitely aid us. This will definitely help us in getting a little more money to help us run our activities.
Odongane gi weche mag somo ni tend riwruog jopuonj mar Kuppet koro chiwo duondgi kendo gimako chung' motegno ni ng'anyo mar jopuonj magi biro dhi nyime nyaka duol mar TSC winj dwachgi. Jopuonjgo ne odhi nyime gi ng'anyo kawuono kata obedo ni doho nyose ng'ado ni ng'anyono onego chungi. Kaka jafumbo marwa Efi Nyakidi lero, jagoro mar Kuppet Akelo Misori omedo ni gisechwalo kwayo doho mar yudo ler mar ng'eto mar doho ochiwo. Ng'anyo mar jopuonj skunde sekondar ne odonjo odiochieng' mar adek. Kwan jopuonjre madonjo skul pod ne ni piny kaluwore ni ng'anyo makamano orocho chenro mag somo. Ng'anyono otimore kata odoko ni doho nyochunge. Ma e chal mar skund sekondar mar St. Thaddeus Ndegelwa mayudore kaunti ma Bungoma. Jopuonj mag Kuppet mane ng'anyo ochopo kendo loro rangach mar skundno mane osechako timo ikruok ne chenro mag somo. Kotelnegi gi jagoro mar riwruog Kuppet e bade ma Bungoma Augustine Luketelo, gimako chung' motegno ni ok gibiyie ni japuonj moro amora donjo e skul e kinde ma jowetegi manyo ratichgi. And we shall not allow any student, any teacher to stay in any school in Bungoma County. Teachers keep off, parents study your children at home. Yes. E boma ma Homa Bay, jopuonjo mako chung' ka giwacho ni duol mar TSC ok nyal buogo gi wach mar doho mar ni ginyalo mana winjo wach jagoro mar riwruogno Akelo Misori. Wambe ok wadhi luwo chikno because strike marwa and protected by the law. Makoro wan wacho niya, chik mwanyalo luwo sani en chik ma Nyasaye omiyowa gi chik ma Akelo Misori dhi nyisowa. E chuny boma ma Kisumu, jopuonj owuok oko korwako tisede marochere kod maratong' ka giwer kendo kwedo duol mar TSC kaka ranyisi mar chung' gi jowetegi mamoko pachoka. Wasekwero jopuonj manie post primary te ni un gi gimiluongo ni protected strike. Protected strike ok duoke e klas kamano. Nyaka ji bed piny ba ji winjre ni wabed gi formula miluongo ni return to work formula. Chal makama bende ne onenore e bombe mamoko kaka Nyamira, Kisii, Kilifi kod Nandi, kama jopuonjno wuok oko gi kwan-gi ka giwacho ni ok gibidok e klese puonjo nyaka chieng'no ma piny owacho kod duol mar TSC winj dwachgi kendo ketogi e tim. Na tunawasihi walimu wote wa Kilifi watoke madarasani, manake tumeelezewa kuna walimu wako madarasani, na kama hamtatoka madarasani tutakuja kuwatoa madarasani. E kindego, jagoro mar riwruok makedo ne jotich pachoka Francis Atwoli okwayo jopuonj mag Kuppet mondo doge tich mar ni nitie geno mar winjruok e wi winjruok mar dok e tich kata CBA mar hik omenda 2021 nyaka 2025. I'm appealing to TSC to make sure that they are in touch with the Kuppet Union today. They sign a return to work formula. Because if they don't do so, eventually there might be victimization for those teachers who had organized the strike. Magiduto timore ka jagoro maduong' mar riwruog jopuonj mar Kuppet Akelo Misori ochiwo duonde kendo wacho ni gisedhi e doho mar yudo ler e wi ng'eto mar chungo ng'anyo tok duol mochung' ne ndiko jopuonj pachoka TSC chwalo ng'ure doho mar kwedo ng'anyo makamano. Strike nochakore chuny otieno mar tarik 25. To gin gidhi e court tarik 27. Tarik 27 kata gindiko ni application dated 26 noendo noyudo ka strike ni malo ma jopuonj moko ne gombo na kathira yo. Koro mano endo nyiso ni ka in gi employer ila macharo gi TSC ni to chalo ka gima koro kare gikia gima gitimo. Efi Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Mwandu ne okethore kama moko bende ne okwal bang' kweth moro monjo kambi kunyo mula miluongo ni M-Light Resources Limited mayudore Ramba e sub-county mar Arieda man Siaya County. Tend kambino ywak ni ne gichiwo ripot ne obila bang' yudo muya ni kwethno ne timo njore e dag mula no endo. To kata kamano obila ne ochopo ka koro mwandu osekethi kendo mago manigi nengo bende ne osenyaka kwal. Jata tije mar kambino Amos Baraza yuago gimomiyo ywaruok kodgi kata obedo ni doho yande osechungo chenro magi kendo ne gisebedo ka koro gitii kuom dweche 5. Olero ni maendi en monj mar 5 mosetimore ne kambino kendo gichich gi ji ma osebedo ka yware kodgi ewi wach laro kar kunyo mula no endo. Adhino no nyatinye kamoro tuoka. Taneno ka jogo muko gini. Ta gi uwi. Ago uwi jalego biro kora duoge luoth kama kech mucha onge kata muya kata chiel.
mondo dhi alos gi jale go tang'o mano otimre ng'ani otimi nadi mimuko ne gireni to dhi wuodho oelo bwo mtok but mar motoka en go pengni kanyo gitarimbe gi nyundini ogolo pala kacha to nyikwayo rase rapo dhi ouke mo pande no lal go no mo kaneno pande no ochopo kawuono gokinyi I realize ni wall lwar imuko koro wan ne wadhi nyime gi our business as usual to realize ni wall inabomolewa. I had to escape with my colleagues and as we were going out the wall is already down and now they were coming in. Now they spoiled everything and it was all in all they destroyed everything within the compound. They looted and they went with all that they could manage. The area that is surrounded with the perimeter wall, there is a court order that has stopped any form of evacuation, any form of mining. Invaders have invaded that open ground, dug tunnels. There is no mineral on that side. They have dug a tunnel that is coming now to the area of Amos that has been barred from any form of excavation. Gavana machon ma kaunti ma Samburu Moses Lenol Kulal e gavana mokwongo moyudi gi ketho mar mibadhi nyaka ne tend kor gwenge chakre pacho kaendi. Doma Milimani ong'ado ni Lenol Kulal mibadhi omieno kaachiel gi apisa zegwe moko 10 mane gitiyo godo e apisi e kaunti no endo. Oyudgi gi ketho mar tiyo marach gi apisi magi yako omenda mag kaunti kendo chiwo tije mag orak ne kembegi giwegi e kinde mane gin e telo. Lydia Okeyo omiyo ler mar wachni. En bura manochwali e doho higni bura mokadho. Bura magikone to koro ne ogol ng'eto mare gi jang'ad bura Thomas Nzioki e doho ma Milimani. Bura no koro keto gavana machon ma Samburu Moses Lenol Kulal kaka gavana mokwongo moyud kod ketho mar mibadhi nyaka ne tend kor gwenge chakre pacho ka. Doho noyudo Lenol Kulal gi ketho mar timo ohala gi kaunti ataro mar chik kendo yako omenda mag kaunti ma Samburu moyo siling milion 83 kokalo kuom orak mar chiwo mauta kotiyo gi kambi ne owuon. Doho no yango ni gavana machon no ne otimo mibadhi e yor apanda kendo keto nying jal moro moyangi kaka Hesbon Wachira e tesend logo mauta mare mong'ere kaka Oryx Service Station mantiere boma ma Maralal. For count 4, I find first accused person Moses Kasaina Klang and 11th accused person Hesbon Jack Wachira Ndadi jointly guilty and convict each one of you for unlawful acquisition of public property contrary to section 45(1). Gavana machon no ng'adne bura kanyakla gi jagoro machon mar kaunti ma Samburu Stephen Letinina. Apisas mag kaunti no machon kama oting'o Daniel Nakuo, Josephine Lena Salia, Ruben Lemunyete, Milton Lenol Ngeje, Geoffrey Kitewan, Paul Lolmingan, Hesbon Wachira, Lilian Balanga kod Bernard Lesurmat. For the issue of bail, as it is now, it's a matter of the court's discretion at this stage. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Hai wadhi yumoro machuku do weche manyien kikede mabora ahinya taneno kuseoro ote mar 3:00 Ramogi TV ma Mark Aluga japenga chiel mabom center ochona ndini yo makare wantire kama kanyakla nyaka giko ero kama na ahinya Mark amor gi kir kendo warwake gi mor okelnwa mana dongruok ma pastor Omondi tiche mar gemo nyinyorero kama na ahinya. Ramogi ma endi Doro from Chemelil. Ramogi neno makare kendo lera dua mosna baba Wendy gi mama Wendy from Embakasi GSU, mama na Ruth Owadwa Dero, nyaminwa bende Cindy, aparo ni Dero ni maendi e Kenya kendo odwaro lamo. Kirio kech nikech kik jo Kenya kawi ka ingima normal weche tek. Ero kama na ahinya. Awacho ni Center Reverend Ibrahim Omolo bende orni mos. Bas mai wadhi kama wega taneno kantire machielo ka indi kapok adhi. Tuwe mama William Nadawa kan kaka mega ani ang'ich welo to dakteche otimo maber kuom dok e tich to gima duong' en ni nikech giyie dok e tich kapok otieko dito kapok otieko ngima mek ji. Ero kama na ahinya mane ote museoro ka indi kod daka moko matin to duogo kik dhi mabor ahinya. Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa. Bonyeza *4
*3 na uweke 50 bob tu au tuma kwa paybill number 724177, account number ikiwa ni nambari yako ya simu. Utapata content na point 50 za kuingia kwenye draw ya kujishindia 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya 3 million shillings. 3 million shillings. Jibambe na content nyingi zaidi, ongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya milioni 3. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB namba 0000130. Nimeona ni rehema zako tu Baba, nimetambua ni huruma zako tu Baba, nimeona ni rehema zako tu Baba, nimetambua. Naitwa Victoria Naza. Kupata wimbo huu kama sikiza tuni yako, bonyeza *811*381#. Kumbuka, sikiza na Citizen nyumbani kwa wasanii wote. My name's Godfrey Mwirigi Minyori. I come from Meru. I'm a fan of the Aviator game. I learned about it on Citizen TV when I saw somebody that had won the game. I got interested in it and started participating. I've won quite a number of times, but this is the bigger of the wins that I have had. I like the game because it's a game that you can play anytime, anywhere, and it has no bias. And here you can see I'm getting my check for my recent win. Niko na project kadhaa zenye zinaendelea, nitaingia kwa hizo project na tunashukuru kwa Aviator. Aviator ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Mabiro ichenro mar ng'ejo thumbewa. Nitiere mathoth mupondo ewi jangolo Otieno Aloka. Koro jito ng'e Aloka jalego lakini won kakodo ng'ero kumatut ajagem jakanyuora jaramola basement kama kejowa Maung'ere ahinya kod kit thum mar ohangla manyachon mar kalapapla. Tudri kod Solomon Atito Kafaya kao twak matut kod Otieno Aloka ewi ngimane kod sigande mar thum. Gweng'wa kawan miethe matin mag jogemgo, lakini onge dichieng' mana sewere na jagem. Tich abichni chakre sa 2 okinyi kendo inuoye chieng' ngeso chakre sa 5 onyango. Mana e Ramogi TV. Chuny boma ma Nairobi, machiegni gi Naromoro. Kokale gode koda ore kendo mol e gwenge duto ma pachoka. Okinyi kokinyi wayango ni kaka piny oru. Ma en rupe. Kama wami nonro to kod chal mar fwambo. Wa encourage conversation. Wamenyo ni weche mamako ngimani. Job restructuring kata state restructuring ok promise ni kiwitu tich ka tili yudo tich ka. Kendo in gi duola e mbaka oromo. Watudre gi reporter marwa ka en Homa Bay, Mombasa, Kisumu, Migori, Kisii. Wabedo gi twak kachiel koda ka jolony weche mopogore opogore. No amiyo parliament a lot of authority. The authority no gitiyogo mana mondo konygi. Tudri gi Joyce Oduor, Sharon Ong'ao kod Cleophas Oluoch e chenro mar Rupiny kod Mbaka Oromo. Wuok tich nyaka tich abich chakre sa 12 okinyi nyaka sa 5 onyango e Ramogi TV. Melon dwaro pi lita achiel, wibe ni waolo 10 liters. Ti stage ma koseket koro tiyo gi 10 liters per hole. Wabedo ga water trough. King'iyo ka joge loso water trough kuma nyalo hold pi.
Erokamano warwaki kendo ni Samuel Githinji kod Lydia Akinyi e joloch matinende mag Jipange na Viusasa. Githinji ma en jadak ma Eldoret ne omi mich mare mar siling 50,000 ka Akinyi to ne en jaloch mar 2 mar siling $1,000,000. Githinji kod Akinyi ne owacho ni omenda no biro konyo gi timo chenro magi mapile kendo bero ngimagi. Mondo ibed jaloch mar Jipange na Viusasa, *447*3#. Bang'e tiyier Jipange na Viusasa. Odiochieng' ka odiochieng' nitiere jaloch mar siling 50,000 ka juma to nitiere jaloch mar $1,000,000. Bang'e to giko mar piem nitiere jaloch mar siling $1,300,000. Nasikia vizuri na nimefurahia sana kuwa nimeshinda $1,000,000 na nikawa mshindi wa kwanza kwa hii season. Ulikuwa umecheza for how long before ifike hapa? Mimi nilijiandikisha nikacheza raundi ya kwanza na ya pili. Nilicheza tu hiyo mara pili. Sina plan kwa wakati huu. Kwa sababu niko na familia, nataka tukae chini na familia. Tupange na familia. Tupange leo kesho kutwa paka tupate jia. Mpango ya hii kitu nitamalizia school fees kidogo yenye nimebakisha, alafu ingine sasa nipeleke kwa maendeleo ya kinyumbani. You are one of our youngest winners so far of $1,000,000 courtesy of Jipange Ushinda na Viusasa. Oh, thank you. Jolup governors koro dwaro mondo medgi teko e bwo katiba mondo gin bende gibed gi ting' kod budget moluongo nying e tend counties. Kane gichopo e nyim komiti mar Senate mochung' ne weche mag sirikand mag loch gwenge, jolup governors go ywak ni chik oketogi e lwet governors ni ema koro nyaka pognegi tich ka moko kuomgi to e kale matek e lwet governors ogogo. Simfros Okinda miyo ler mar wachni. Riwruok mar jolup governors koro wuok ayanga mar dwaro mondo gin bende omigi ting' moyangi kod katiba kendo ketnegi budget mondo gin bende ginywak lwede gero counties. Kane gichopo e nyim komiti mar Senate e wi loch gwenge, jolup governors go dwaro mondo ketnegi budget margi mabiro luongo nying-gi kendo gibed kod ting' kaka mano mar tayo committees mopogore e od bura mar counties. What now we are saying, the DG is high above level. It is to the level of a governor. Or what we are saying is chairing of those subcommittees. There is absolutely no conflict of the DG and the CS. Jolup jotend counties go olero ni sani gionge kod ting' moramora ka tich moramora ma degitim oket e wi governor mar mondo miyo migi tijno kata obedo ni osara to ichulo gi matara. Article 32C, if you look at it, what it says, it is you deputize, and probably you only take the functions of the governor when he is not present or when he assigns. If he does not assign, it means the deputy governor stays without any job or anything to do. There are those counties that are working well and others are not working well. If we could have honorable members, the bare minimums, such that even if it works, if it doesn't work, they are the bare minimums that protect and dignifies the seat of the deputy governor for this nation. Gimedo bende ni bedo maonge ting' oketo gi mawethweth kendo miyo inyalo riembgi e tich sa asaya ka gidwaro mondo migi ting' mochuno mabiro miyo kom mar jalup gavana bende miyo luor. Jalup gavana ma Siaya William Oduol en achiel kuom jolup governors moseneno chandruok e lwet MCAs kod gavana mare kowacho nyaka sani kata mana romo ma chik oyiene betie ok onyal chopie. Even after the Senate recommended that we go back and work in Siaya County, I have never been invited to any of the cabinet meetings. At some point, I attempted to go as you are suggesting, and the governor unleashed goons on me. So I am not able to attend. Here comes a scenario. A communication is done during the night, and tomorrow you're supposed to be in the cabinet. It can only be fruitful, even if from a point of preparation itself, so that you can be of value to the CCM, to the executive. Kato bedo ni Senate oyiere kod moko kuom kwayo mar jolup governors, jotelo go koro mithuolo mondo chako non matut ting' ma katibu chiwo negi gi e sani eka Senate obiyo chiw duoko e wi rido kata manyo kaka inyalo konygi. We have been with Oduol, with the Trans Nzoia, with Nyandarua, and Nyandarua, your honorable chair, in several functions, state functions where members of parliament have been. You can imagine a governor sending a personal assistant in a function where 10 members of parliament, the Speaker of the National Assembly, yours truly, the senator is there, and the governor can send a personal assistant to represent him. It is demeaning. We know what they are going through,
and we know the amendments they have proposed are okay if it doesn't contravene the Constitution. So let's discuss this matter. Simfros Okinda, Ramogi TV. Ywaruok ne obedo oko mar doho ma Kisumu bang' ng'eto mane oyangi ni jaohala Judith Matengo miluongo ni Nyaramba ema dhi telo ne chiro ma Kibuye nyaka bag yiero manyien e dwe mar Ang'wen higa manyien. Jatend bomano ma Bala Wanga ne otemo riembo johera mag Nyaramba e kinde manoloso gi jofwambo. Millicent Adhiambo miwa ler mar wachni. Kawuono e kar saa 5 mar onyango e nyim doho ma Kisumu, moko kuom johala machiro Kibuye kotelnegi kod Judith Matengo mong'ere kaka Nyaramba, picha mako kawer kendo juso miel gi mor kod ilo mogundho. Mor makamano chuo chieng' tok doho ma Kisumu ng'ado ni Nyaramba dok telo ne Kibuye kaka jakom chiro no nyaka bi bag yiero machielo dwe mar Ang'wen higa manyien. Apoya nono kane Nyaramba ni e chuny twak kod Ramogi TV, maneja mar bomano Abala Wanga ne odonjo ma okere kod twak makamano adua e kinde mane Nyaramba nyiso mor mare mar loyo bura mane otero e doho tok ne yudo andika mane ochunge e telo kowuok e apis tend bomano. Okang' makamano ne okwed gi teko mathoth kod moko kuom johala masiro ten Nyaramba. E kinde no johala go noyango midhiero magisebedo ka gikaloe e chiro ma Kibuye nyaka ne chung Nyaramba kamoting'o onge mar teko stima, onge mar pi maler kod kata choche nolor ok ginyal konyore godo. Onge kod pi, onge kod stima, to mago services monego bed ni tax mwagolo konyowa kendo timonwa. To kok ginyal bedo kamano gavana, tapano ok nyal wuok maber ahinya kodwa kaka johala. Ka wadhi gi chiel ka chande be gik mosebedo ka timore e Kibuye ka. Onge ng'ata mosewuok. Obed MP mane wayiero, obed ng'awa nade, obed jatelo mora mora nyaka MCA wa. Onge gima gisebiro mage wacho kacha. To jowa moko bende osenegi kanyo moiko. Onge ng'ama ose condemn. Akwayo county government ma Kisumu ni mondo ogimiwa kwe makende. Nyaramba no kawo thuolono mar kwayo gavana ma Kisumu Anyang' Nyong'o mondo oneni weche siasa maketho Kibuye ma inyayo kod jo black otiek chutho e chiro no mondo yore ohala odhi nyime kaka owinjore. Aparo ni Kibuye kane wadonjo to ne en chiro maremo no okopukore. Awuoyo gi gavana na maero Professor Peter Nyang'. Wuothine kaka Kibuye chalo cho Kibuye okethore. Akwayi ni mondi wuoth nikech jaratiro. Iero gik madieri. Wuoth mondi dhine kaka Kibuye chal Kibuye top. Akwayo jo siasa mantie within Kisumu County. Weuru rwako siasa Kibuye. E kinde no bende maneja mar boma ma Kisumu Abala Wanga e Luton County oyango ni kata obedo ni bura ong'ado ni Nyaramba doketelo kaka jakom chiro ma Kibuye nyaka chop yiero pod gibro dok e doho mar kwedo ng'eto makamano. Kawuono decision ma court ogolo Kibuye, we respect it but welcome because election kaka court krosewacho April election biro a contract ma onogo Kibuye ok en mar individual, en mar officials ma Kibuye. Koro officials ma Kibuye monego bed ni execute. Koro nitie sections moko wabi appeal, nitie ma pod wadhi appeal. Nere nitie gik moko nok walero ni court malong'o. Koro adhi rado gi lawyers magwa mondo wamed gi information mondo dhi appeal. Nikech Kibuye nyaka bed gi order. Kibuye nyaka bed gi order ma gima ng'ato gone koko onge. En kar jo ohala mitime ohala idware kwe. Kuom kinde chiro ma Kibuye osebedo kotulo maka kod kacha. Gino mabende oseweyo nyaka ka ji ariyo osewito ngimagi kama moko mathoth to oseyudo hinyruoge mopogore kaluwore kod wach mafuong'ore ni gino mosebedo kakelo pogruok kod koko makiny ka kiny en omenda michoko e choo. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County.
Tire twak moro ma chiko uka endi ni jatend piny Kenya William Ruto singo dhi nyime kod chwalo dongruok e konde duto e piny Kenya ka ma ok oweyo gwenge makaluo oko. Ruto mane wuoyo e kaunti ma Migori ne osidho chenro mag dongruok mopogore opogore moting'o gedo mar pi e sub kaunti ma Kuria East, apaya mar kilomita 21 kod mamoko bende. Jafwambo marwa George Juma koro miwa lerno. E chakruok mar limbe mar gwengo makaluo, limano chakre kod kaunti ma Migori, jatend piny Kenya William Ruto ne oyawo chenro mag dongruok ma opogore opogore. Gedo mar pi ma igero kod omenda mar milion 600 e gwego ma Kigonga e sub kaunti ma Kuria East, gedo mar apaya ma wuok Ngege nyaka Yuma, apaya ma bor romo kilomita 21 e sub kaunti ma Suna East, gin moko kuom chenro mag dongruok mane jatend piny Kenya ne oyawo e kaunti ma Migori. Ka opogore kod chenro mag dongruok mane Ruto yawo, adita ne mar dongruok bende ne oyawo dhoge nono ne oganda e kaunti ma Migori. Bado mnahitaji landing site 2 hapa Nyatike, si ndio? Pale Muhuru Bay tunawajengea landing site ingine. Hapa inaitwa Gotnini, Gotachola, tunajenga landing site ingine. Ruto mane oten kod jalupne Rigathi Gachagua, gavana ma Migori Ochieng Yako, jolbeno ma Nyatike to Modege kod jotelo mamoko e limbe mare kar pur mar Lower Kuji Irrigation Scheme e sub kaunti ma Nyatike ne osingo ni piny owacho mar dhi siro kar purni mondo koro gol chiemo moromo. Muko na mchele ambayo mumezalisha lakini mumekosa soko. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli. Wiki 2 mimi ninataka hiyo mchele yenu yote kama serikali tununue, muweke pesa kwa mfuko na muendelee na biashara yenu na kilimo yenu. Barabara muwa masara nyaka sori ni mondo ketlam jiadi morwa komano. Ochako ye ni barabara maana Mbakodero nyaka miuru ketlam jiadi morwa komano. Jatend piny Kenya ne owacho ni omenda mar milion 300 oseket tengene kar purni mar Lower Kuji Irrigation Scheme mar bero chenro mag pur, ka bende osingo medo omenda maromo $500,000. Wapatia milioni 300. Mwaka ujao tunawaongezea milioni 500 mpaka tuhakikisha kwamba shamba yenu ekari 12,000 yote imetumika kuzalisha chakula. Jogo mane ochiwo lopegi mondo koro gere kar purni ma Lower Kuja ma osebedo ka bandho chudo margi, bende jatend piny Kenya koro kelo gene chunygi bang' lando ne gidhiro chudo margi. E yorego mag keyo stima, jatend piny Kenya ne owacho ni piny owacho oseketo tenge omenda maromo bilion 1.6 mar keyo stima e kaunti ma Migori. Mimi najua wananchi wengi stima haijafika kwao, na ndio sababu hiyo katika bajeti yetu ya mwaka huu hapa Migori tumewapatia 1.6 billion kuongeza wale watu wako na stima. Watu 19,000 tutawaunganishia stima tena. Chenro mag gero apeyni ma oting'o mano wuok Masara nyaka Sori ma bende osebedo kokwamo jatend piny Kenya osingo ne koro dhi rumo. Jotelo moyier e kaunti ma Migori bende oyudo thuolo mar chiwo kwayo mag dongruok ma opogore opogore. Hii barabara yenu nitanyorosha. Munipatie mwezi moja, kontrakta atakuwa amerudi hapa aendelee na hiyo kujenga hiyo barabara yenu. River Kuja. The government worked on the dike but left a very small area which is affecting this irrigation scheme with flooding. So they are asking me if we can complete that area. Muhuru Bay Road starts from Tanzania and it connects us with East Africa. It's in a very pathetic stress from Nyakore to Kalamindi. It's also in a very bad state. Menipatia memorandum yenu. Na hiyo memorandum hiyo mambo yote amesema ameandika katika hii kitabu yake. Odiochieng' ma kiny jatend piny Kenya dhi timo limbe mare e kaunti ma Homa Bay, kamigeno ne dhi chwalo chenro mag dongruok ma opogore opogore. George Juma, Ramogi TV, Migori.
Shabiki. Jiomushe na Shabiki ya Vieta leo and win up to 500,000 Kenya shillings in cash prizes. Alafu usiki kucheza Vieta mazeni as easy as 1, 2, 3. Log in to shabiki.com na udeposit pesa yako, sawa? Then click on Casino tab. Select Convert Chips, alafu select option ya Buy Chips. Weka amount unataka kutransfer. For example, 50 bob. Kisha, click on Buy Chips ili kuconfirm. Sasa uko sorted. Click on Casino na uweze kucheza Vieta game. Kaza ndege yako to the highest multiplier, then ingiza wins zako na bado ubebe over 500,000 Kenya shillings in cash prizes. Jiomushe na Shabiki ya Vieta. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Orojene weche mag tuke ni bang' riwruok matayo tuke adhula pacho kaendi FKF bedo gi romo makende mag puodho okenge mag timo yiero. Jochung' malaro kom mar jakom riwruogno osechako wuok oko kendo lando dwaro margi. Jafwambo marwa James Opondo noyuore nyasi mar Hussein Mohamed mabiro laro komno e yiero mabiro kosingo lokruok mathoth e tayo tuke mag adhula pacho ka. I am announcing today my candidature for the presidency of Kenya Football Federation. Jatije riwruok mar Extreme Sports Hussein Mohamed gikone to nyiedhore e lela mar dwaro bedo jakom riwruok matayo tuke adhula pacho ka. Kano wuoyo kinde nyasi mane ota Kenya National Theatre odiochieng' ma kawuono, Mohamed olero ni tuke adhula ma pacho ka dwaro lokruok kendo jotelo manyien. I am here to tell you that we can take our football to greater heights. We can transform our football into a viable and sustainable social economic pillar for our country. In order to achieve this, we must bravely address the ills that have bedeviled our beloved sport. Ni wakati tupambane na hizi shida zote. Rang'iny mar adhula ma pacho ka kochakore kor gwenge nyaka lig maduong' osedok chien mokalo nikech nok mag pewe kamago manitiere rang'iny magi okethore mokalo. Lek mar Hussein en gero pewe ma ok tin ne ariyo mating'o johera ma ok tin ne 10,000 counties mondo ojiw gero weche mag tuke. Our infrastructure is lagging behind those of our neighbors like Tanzania, Uganda, Ethiopia, Rwanda, and also continentally against Senegal, Cameroon, South Africa, and countries like Egypt and Morocco. In order to realize the full potential of the business of football, there must be a deliberate plan to build sustainable infrastructure that can enable the commercialization of the sport. Lig mar Wakeini ma osebedo ka yuolo nikech nok mar omenda bende biro yudo fuong'ruok ponono ni oyier Hussein kosingo omenda ma ibiro ketie ligno ka odhi nyime gi singo ni lig ma piny mag Wakeini bende biro yudo sir kama pok ochaki bende ibiro chaki. The upcoming elections presents a unique opportunity for delegates to step up courageously and correct course before our football disappears into oblivion. The Electoral Board shoulders the responsibility of ensuring a level playing field that delivers free, fair, transparent, and all-inclusive elections. Hassan Omar ma en jagoro mar duond bura mar UDA kane wuoyo kaka wendo modhialo singo mar timo lalruok gi jatend piny William Ruto eneno ni jokanyo e sectors mag tuke oyudo jatelo makare. I'm very grateful for you all taking time to be here, to all come and participate. Shows your faith in management of football, shows your faith in a fresh start, shows your faith in changing the football of Kenya, shows your faith in the future of Kenya, shows your faith in commitment to football in Kenya generally. Na kwa hiyo mingi, sisi sote tumekuja hapa kushirikiana na Hussein to ensure that Hussein is the next AFKF president. Tumesikia mrembo akisema hapa, mtu amepiga pamba na kodrai na wewe ni legend. Na ndo niliambia wachezaji siku moja wakuje tukae nyuma ya tent, tutengeneze mpira. Na mimi nimefurahia naona ma legends hapa. Nataka mshikilie Hussein, tuende tubadilishe soka ya Kenya. Nyasi nono yuor gi jotugo machon kamano tingo Dennis Oliech, Bobby Gola, Titus Mulama, Alan Wanga e kind jotugo mamoko. Yiero ma igeno tim giko higani oseywa jolar koma mar FKF kamotingo Sam Nyamweya, Sami Kempezo Wino, Toma Lila, kanyaka sani jakoma mania pisi Nick Mwendo Wapoko onyiedhore e lela e laro komno.
James Opondo, Ramogi TV, Nairobi. Haya wawegi kanyo sani ko nyasaye yito brudu kendo sadeka gibelinda dhiambo nyargi makala kaka jaloko marwando kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach deno no bija taya nyakwar guok kocha pesa wanere sadeka